Johera Malolwe TV inokinyi maber mwaromo kende chenro manunu mar oboke kama lidhonie mana nonro mag oboke matin bang'e to komori tibro dhi nyiewo oboke momori mondo isom nyaka gaja mag meli. Makelo ni nonro mar oboke en an Chris Owino. Kaka wuoyi tarik 22 dwe mar 7 higa mar 2020. Machiegni ka mokwongo wadhi chako kod oboke mar The Standard. Thor mar wachi oboke mar Standard en ni Cabinet lockdown, tiende ni ker ochungo wuoth mar jotend migepe kadhi e tung Kenya kaluwore kod landruok mag kute mag COVID-19. Nyaka sani jotend migepe 3 osegamo kutego mag COVID-19 kendo mano ochungo ker Uhuru Kenyatta mondo ochung wuoth mar jotend migepe kadhi e tong mar Kenya. Wach ma bende nie mbele mar oboke mar The Standard en ni Kalonzo dumps Raila for Uhuru sparking MP's revolt in Wiper. Jatend migao mar Wiper Kalonzo Musyoka ne owuok e duond riwruok mar NAS odiochieng' manyoro bang' kane otimo romo mar NEC mar Wiper kendo owuok e riwruok mar NASA kendo riwore kod piny owacho mar Jubilee. Kendo wacho ni moko kuom jood bura mag Wiper ne ok mor kod chenro ma kamano. Wadhi e ite mar 2 pod wuoyo mne wach mar Kalonzo riwore kod riwruok mar NASA kendo siro lwedo piny owacho mar Jubilee miwacho ni moko kuom jotend migepe kata jood bura mag NASA kaachiel kod Wiper nok mor kod chenro ma kamano. Ito oboke mar 3 iwacho ni nurses 2 nogamo kute mag COVID-19 e kaunti ma Kitui. Wadhi mbele wayudo ni tuo mar corona nomedo migao mar thieth mondo med omenda kanyaka sani wacho ni migao mar thieth noseyudo omenda maromo bilion 83 ma en omenda mang'eny mosemi migao mar thieth nyaka ne chak migao no e pacho kae. E to oboke ni mar 5 en ni union wants ministry to hire local doctors not foreigners. Tiende riwruok mag lakteche pacho kae dwaro ni piny owacho mondo ndik lakteche ma pacho kae kar ndiko lakteche mawuok e pinje ma oko. Kwadhi to oboke ni mar 6 en chenro mar yudo vaccine kata yath mar tuo mar COVID-19 dhi kama chopo e okang' mogik ma iwacho ni piny owacho mar Ingereza chiegni chopo e okang' mogik mar yudo vaccine mar COVID-19. En gino mang'eny dhi kelo ber kendo dhi kelo mor kuom oganda mosebedo kadhe matek kaluwore kod tuo mar COVID-19 e piny mangima. Kwadhi mbele ito oboke mar 12 gin pach jondio kod pach josomo. Kwadhi e tok oboke mar The Standard, thor mar wach wayudo kanyo coach mar Manchester City Pep Guardiola wacho ni ok ahero Arsenal ahinya. Owacho ni Arsenal osenyisa chaya moko ber kendo wacho ni kata ohero ka gitugo lakini ok ohero gi ahinya. Wach mabende ni tok oboke mar Standard kendo en ni jatugo mar Bayern Munich Robert Lewandowski gin achiel kuom jotugo mane en kod geno mar kawo jatugo maber mar adhula e piny mangima kata Ballon d'Or. Kata kamano chenro mar yango jatugo maber e piny mangima mar adhula mar Ballon d'Or ma higani nochwal nyime nyaka higa manyien kaluwore kod tuo mar COVID-19. Weche moko mag tuke en ni klab mar Wolverhampton noyudo mijing'e dwaro margi madhi tugo UEFA Europa League season manyien bang' kane gichwado Everton gol 1-0. Kaunti mag Mombasa bende pod ywak ka onge kuonde kata stadium kata pawe mag tuke e kaunti no higni 10 kata odoko ni piny owacho oseketo omenda mathoth e gero alak tuke mopogore opogore e kaunti no. Alidoni alida kwa ng'iyo oboke mar 2 ma en Daily Nation. Thor mar wach en ni Ruto Raila MPs push rival referendum bills. Nitiere pogruok mar paro e kind jood bura masiro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod mago masiro lwedo jalup ker ma pacho kae William Ruto ewi lokruok mar pen chik motelo ne kata madhi tayo ne chenro mar referendum kata lokruok mar pen chike. Jood bura masiro lwedo ogai ma ODM dwaro ni referendum kik tim kaachiel kod yiero
to jod bura mosiro lwedo jalup ker William Ruto dwaro ni referendum otim kanyakla kod yiero maduong' mabiro. Mano e thur mar wach e oboke mar Daily Nation. Wach ma bende ni mbele mar Daily Nation kendo en ni jatend migawo mochung' ne weche tuke pacho ka Amina Mohamed noyudo mijing'e dwaro mare mar bedo Director General mar World Trade Union kata World Trade Organization, mano migawo kata duol mar piny mangima mochung' ne weche mag ohala. Kaachiel kod wach mane obuogo jahenya en ni rawera moro ma jahigni 15 nonego nyathi matin manyako ma jahigni 9 kendo ike ka anyuola ne kia. En wach ma osekelo paro mathoth e kind oganda kendo dhano penjre ni ang' marach e kind oganda. It oboke mar The Daily Nation mar ariyo en ni ywarruok e kind senators kaluwore kod formula manyien mar pogo omenda ne counties. It oboke ni mar adek en ni obila ma e county ma Siaya ne ochamo kalo bang' koso mako jago moro mane obambo rawera manyako ma jahigni 11 masomo e skul primary masigomre mano e Ugenya constituency kata od bura ma Ugenya e county ma Siaya. Komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike mano JLAC bende osechako chenro mar manyo jago madhi kawo kar Chief Justice David Maraga e kinde ma thuolo mare dhi rumo. Eito oboke ni mar 4 pod wuoyo ne wi wach ywarruok e kind kweth mar Raila Odinga kaachiel kod William Ruto e wi referendum bill. Kwa dhi to oboke ni mar 6 en ni Ker Uhuru Kenyatta sani koro ni okindo kurga sumbi e wi wach mar lockdown. Jomoko wacho ni olor piny, jomoko wacho ni owe kik olor piny. Koro Ker Uhuru Kenyatta ni e kinda kurga sumbo kian olo mane olor kose kik olor. E to oboke ni mar 10 en ni headmasters duto kata jopuonj madongo ma skunde ma pacho ka dwaro ni piny owacho mondo omigi omenda mar term 2 kata second term manya iwacho ni nyaka sani pok piny owacho ooro. Ito oboke mar 18, 19 en pach jondiu kaachiel kod pach josomo. Ka wadhi tok oboke mar The Standard en mana wach mar Amina Mohamed kama iwacho ni oyudo mijing'e dwaro mare mar bedo Director General mar World Trade Organization. Weche mag tuke en ni Frank Lampard onyisi kod Jurgen Klopp men japuonj maduong' mar Liverpool ni kata doko ni oloyo Manchester United pod okuromo. Mane gima Frank Lampard onyisi kod Jurgen Klopp. Gor Mahia benen kod dwaro mar nyiewo jatugo mar AFC Leopards Austin Odhiambo, kata kamano AFC Leopards to ramo ni ok gibi uso Austin Odhiambo. Bende nitie wach mar yiero mar Gor Mahia kama duol mochung' ne yiero e klab mar Gor Mahia owacho ni yiero bro dhi mbele ma onge chung' kata matin. Mabiro kata doko jomoko to nosekwedo kendo ne dwaro ni yiero mar Gor Mahia ochungi. Director mar Nisa dhi mapiyo kena dhi ng'iyo oboke mar The Star. Thur mar wach e oboke mar The Star en ni CS rush to wrap up key Uhuru projects. Jotend migepe sani koro ni ng'wech mar keto e tim kata tieko chenro duto mar piny owacho mar Jubilee. Thur mar wach mabe ni oboke mar The Star kendo en jago moro kanyo miluongo ni Robert Kariuki. Jago ne owacho ni ne tuo mar COVID to kane odhi e hospital maduto kata hospitals duto ma Nairobi ka onge hospital achiel kata moro amora mane dwaro kawe kata miye thieth. Ito oboke ni mar 2 en wuoyo wach mar vaccine mar COVID-19 kama pinje mopogore osego kang' mar ariyo e dwaro kata yudo vaccine mar COVID-19. Ito oboke ni mar 3 we Senator Sakaja mane owe thuolo kod doho bang' chulo fwai mar 15,000 kuom ketho chike mag COVID-19. Ito oboke ni mar 5 wuoyo e wi jotend migepe ma sani temo mondo oket e tim kata otiek chenro duto mag piny owacho mar Jubilee. Ito oboke mar 6
en yuarok e kind kweth mar Raila Odinga kaachiel kod William Ruto e wi referendum bill. Ito bukani mar 7, Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru noyudo yueyo bang' ka control of budget manyoro Margaret Nyakundi nowacho ni lwenye kinde kod MCS ma Kirinyaga dwarore mondo chungi mondo giyud winjruok. Ito bokeni mar 10 loso ewi ni oganda jo Kenya sani tiyo kod bando man kod kwiri mar aflatoxin, manen ler mokete ito bokeni mar 10 ni thoth bando mwatiyogo sani ni kod kwiri mar aflatoxin. Ito boke mar 14, 15 gin pach jondiu kaachiel kod pach josomo. Kwang'iyo tok bokeni, thor mar wach tok bokeni en not yet clear. Tuke mag Olympics ma higani kata doko nochwal gi nyaka higa manyien pod ok ong'ere ni tibiro timo gi higa mane. Kwang'iyo weche tuke bende en ni jatugo mar Birmingham City Jude Bellingham noseriwre kod klab mar Borussia Dortmund kendo wacho ni nyalo bedo jatugo mar 2 madhi tugo maber e lig mar Bundesliga. Janeno ma LTN ne alidho ni alidha. Koro en thuolo mari mondo ikaw oboke ma omori mondo isom kila kitu nyaka agaja mag meli. Tudri koda pile ka pile chieng' wuok tich nyaka tich abich saa 1:45 kama biro kelo nie nonro mag oboke. Nyinga Chris Owino, ibed godiochieng' maber.